Weche mamoko ni jatend piny William Ruto gwelo min odogai machon mar ODM Raila Odinga, mano Mama Aida Odinga, kaka jambetre mar Kenya e riwruok mar piny mangima mochung'ne ng'iyo alwora mano UNEP. Mama Aida koro dhi rito mondo jood bura opuodh gwelo mare to kuok e yweyo mar dweche 2 e chak dwe mar 2. Ka opuodhe kod od bura, Mama Aida dhi kawo lemo manyocha osebed ka omako kod jaod bura machon ma Budalangi Ababu Namwamba, kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Dweche 3 tok ogai machon mar ODM Raila Amolo Odinga ng'ielo rengo, jatend piny William Ruto mana kane osingo ni obiro chung' kod familia mare Mama Aida Odinga ma en min od Raila ogwel kaka jambetre. E ote mane ochwalne ute fwambo, Ruto ogwelo Mama Aida Odinga mondo dhi otelne piny Kenya e duol mar piny mang'iyo alwora UNEP poni jood bura obiro puodhe. Ruto omiyo Mama Aida Odinga mahua kuom chia kod chiwruok mare mar kedo ne somo mag nyithindo manyiri, ratiro mag jopiny kod riwo oganda. Mama Aida Odinga bende oyudo puoch gi pak kuom bedo e opara manyime e kelo lokruok pacho kae e kinde mane otelo ne riwruok mar Wakeni League of Women Voters e kinde telo mar duond bura achiel mar KANU. Ruto odhi nyime kod yango chia mar Mama Aida Odinga e nyayo telo makare e kind pinje duto mag Afrika. Mama Aida koro dhi rito mondo jood bura puodh gwelo mare bang' wuok e yweyo mar dweche 2 e chak dwe mar 2 higani. Ka opuodhe kod jood bura, Mama Aida dhi kawo kar jaod bura machon ma Budalangi Ababu Namwamba manyocha otere mbetre mar Kenya e piny Uganda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawadok weche mag